Machiegni nya Karamogi kauno obedo gi thuolo mar go kod mbaka kimia pachi namba na ria de kauchiel nono rechiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X Maramogi TV. Ong'en tang'o matimore ahinya to e weche mag siasa linda mananchi ODM kod county Homa Bay. Pachi en mane kotenore kod gigo manotimore e gwenge mag Homa Bay odiochieng' manyoro to kod odiochieng' motelo ne nyoro mano chieng' ngeso. Nyinga Ochieng Emmanuel bed kode chakruok nyaka kawa chako wadhi mane county no Homa Bay. Ng'arachiel oyangi ni ne owito ngimane kama moko 46 ne oyudo hinyruok e monj ma linda mwananchi mane obagi boma ma Homa Bay odiochieng' manyoro. Kuom ji 46, 7 ngimagi ni kinda kuru gi Asumbi, 6 mamoko oyudo hinyruok mag magina mane omako kuonde mopogore opogore e dendgi. Kopogore gi tho kod hinyruok bende mwandu mathoth ne okethore ka nyamburko 6 ne otia mach mowang'e boma Homa Bay. Kendo moko kuom rowere bende ne omonjo log tich mar kanisa mar Adwen ma Lake Victoria Field e gweng' Malala kama ne giketho mwandu mathoth kama oting'o nyaka nyamburko. Siasa nomiyo jomanyo riot kuonde gi odonjo ofiswa motoyo ofis ketho otoyo geche okwalo gik moko e igi makoro weg geche go kaka timre onge. Koro wawuoro ni to ka ma ji ong'en mana ni kar kanisa kendo nitie signboard manyiso ni ma kar kanisa, ang'o momiyo gik makamago nyalo timore madonj ka. Ok wamor gi siasa manyotimore nyoro nikech oweyo ka kumwa nyalo tiye koro onge. Koro mano en gima rach kana joyalo mag kitepe manyokelo report koa e kiche gigegi nokaw owang' gi mach gionge lewni makoro ginyabedogo. Fise wato gik moko koro waonge kata kama wanyalo tiye. Kiwang'o mwandu ng'ato kata mwandu ji machalo malich kamaendi nikech wach siasa. Siasa en gima biro to dhi. Koro gik motimore Homa Bay ok ber. Jok mohinyore man osiptal kata moko motho, wakwedo siasa marach man Homa Bay. Onego we ng'ato ka ng'ato mondo obi mondo wach sera ne to kalo to dhi to kato weche Homa Bay dong' kaka Homa Bay. Sani Homa Bay rach, business no kethore nyoro wan johala ok we chiemo kata